Oyawore kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude Ramogi TV tich adek juma ka juma. Okinyi ma kawuono wadwa ni mondo walosa chiemo no mabende ber koda nyithindo. Ng'eni nyithindo matindo thothne gero yiero chiemo kabisa, to wadwa ni mondo wamigi chiemo ma oting'o nutrients duto te, mano mabende waluongo ni balanced diet, mabende dwaro mondo okonywa tedo gi okinyi ma kawuono. Jatedo marwa en Tracy. Oyawore. Ichiew maber? Achiew maber. Mana inyalo yawo jo neno nyisgi ni Tracy en ng'a, onya kure, gik ma kamago. Nyinga Tracy Opondo, anya Ugenya, an janyuol, to ahero tedo. Ihero tedo. Itime kaka gimihero koso koro itime mondo okelni ni gimoro matin? An gotel Kisumu kae. Koro atime kaka gima kelo na pesa be. Mano ber. Erokamano ahinya Nyaugenya Masiro Katieno Ligega. Erokamano ahinya. Koro kawuono jok mapenjo kan to Ugenya ni kanye? Wantiere kode chiro ni matide gi chiemo. Tracy, aneno ka mesa wakendi bende opang gik moko. Wasewacho ni watedo chiemo ma wanyalo miyo nyithindo, nyathi ok bitha gi chame. En chiemo mane? Watedo chuny kod waru monywasi. Mana rabuon monywasi. Ang'o miyo chiemo ariyogo? Rabuon en chiemo ma nyithindo hero, kendo yot miyogi. Alafu chuny to en chiemo ma nigi nutrients mang'eny kuom nyathi. Kato koro kilose to akia ntie nyithindo moko mabende gin githeka theka chiemo, kati tem machalo nade to githeka theka. Koro chuny ni kilose mondo oywa nyathi, mondo nyathi enjoy bende chame. Ingini chopo kumoro ma okidwa ni nyathi ochiema but ocham gima bende enjoy more kochamo. Koro idhi lose nade mondo mor nyithindo? Adwa lose wet fry. Donge koro wanyalo chako mondo walos chuny, wang'e ni kaka ichiele. Koro wadwa chako gi ng'ade. To wang'ade matindo tindo mondo bed mayot ne nyathi chamo. Kik de nyathi. Koro kwa wacho matindo tindo kamano. Matindo kamano. Nikech be podo dhi doko omich. Odhi mich. Taneno ka ing'ade to chuny ni ok aneno ka nitiere jwala moro mabedo ga e chuny. Nitie moko mantie ga iye kaka ma, to thothne aneno ka ji wale monde. Mari ni misegolo? Asegole. Agole nikech ko en kamae to sami chiele o absorb nutrients mag gine mwatiyogo gi, nyanya, kitungu, to ing'eni mago be konyo nyathi. Koro mane momiyo wagole. Samoro bende ng'eni kaka jwala no nitie gik modino ng'eny, koro kata chiek ne bedo matek. To mani diere kaka aneno kaka miya ng'ado no? Mani diere go ok lich, newach pod kuma wagine gone. Pod odhi donjo. Kasto kigolo jwala no be bedo mayot mar nyathi nyamo. Ing'eni ka jwala no nitie onyamore mang'eny. To seche moko dong nyaka dhog nyathi. Koro odong bol gam. Koro ing'eni seche moko nyithindo moko wacho ni an ok acham maini newach en gi jwala no onyamore. Tame bende muonyo nikech ok onjakore maber, ok obedo mayom e dhok. Mana dier. Inaneno ka ing'eri gi jabucha. Ing'e gima omiyo wacho kamano. Tek mondo jabucha pogne aponga chuny kamae kike. Ma koro in mikwayo mondo dong koro kamoro amora midhiye ti ibedo gi relations maber. Koro sami dwaro gimoro timi kaka in midwaro. Itudri maber, mama mboga, mapima lot. Ng'at mar ariyo wacho ni jabucha. Jabucha nyaku ung'eru maber kabisa. Ng'at mapidhi nyaka ing'eri go maber. Newach okonyi. Koro koa kanyo to? Koro aole chak. Chagni okonyowa mar golo
Kech masa asto nitie aruf moro man gatiere maini gine chuny be ogolo. Kori keto ne mana matin ok moro ni iolo ne mang'eny. Iketa matin. Kato koro kisekete kamendi obudore dakika di? Obudore kata dakika 5 kende. Alafu koro wachako chiele. Idhi chiele gi chak mantie no. Achiele ne wach nyathi donge naseluoke. Koro ne wach nyithindo koro adwa mana chiele gi. Koro mondo obed more nutritious. Koro sama warito mae kapod obudore wanya chako nwaso ngwacho. Koro we waket makae. Mangwacho ma isechwake. Koro achwake gi chumbi. To kinene to watemo wamanyo ngwacho ma bit dongo. Mondo kwa nywase to bedo mayot nywaso. Koro wadhi loke kae. Kata wacho ni inywase sama pod oliet. Pod oliet. Yako koro nywasore mayot. Koro inywasa kamano. Wanyasa kama. Idwaro mo chal nade? Adwa no bed mayom. Ma koro nyathi kata ka chame to bedo mayot muonyo. Aije nyaneno ga akeni mai sama olose to en nyathi maja igni adi kama. Sama nyathi chak nie chiemo meche ochiel kama tipo yudo ni rabuoni inywase kati kale kichungi. Koro ma waloso ne mar nyathi maja igni. Ma waloso ne nyathi manyalo chiemo. Maleke ne osewuok, lakini nyathi matin ma pod gine be nya chame gi onya chame asto koro inya blend waruno. Kisechwake koro. Kisechwake tiriwe gi chuny mosechiel. Ikiko gi kanyakla. Asto koro imiye mano koro nyathi maja dweche 6. Kodhi kamano nyaka gimoro higa achiel kanyo. Koro moro ni en awach ni kawalose to mar jahiga koro. Jahiga kanyo. Mano koro kwe momiyo ochako bedo ochako bedo matek. Aso koro onyosore emomiyo koro chako bedo matek. Emomiyo kawa ilose kapod oliet kasto kwasenywase to wabole chak matin. Chak maliet, chak mang'ich. Inyaolo chak maliet kata mang'ich. Mano koro inyalo mano yamwa iwuon. Chak tinyango chak omiyo bedo mayom. Ndalo ne mo manyo. Chak miyo obedo mayom. Asto ndhandhu be bengo. Anya dhi nyime ka. Inyanyo. Ing'e aneno ka koro idwale, olokore kuon. Koro ing'e ni nyaka wadwale maber. Koro sama ole chak asto waketo majarin. Oyudo koro kose bedo mayom maber. Adwa penjo chumbi taparo ni sewacho. Chumbi waseketo. Chumbi be sani ket mang'eny, iketa matin. Berne ni kata rach ne samoro ni jokma lwetgi bo. Nitie joko ma en chiembe kichamo to nyaka iyudo ni chumbi nyaka namurre. Mano ng'at ma en obe ochamo chumbi mang'eny. Wang jatedo. Kanya neno koro wanya medo chak. Chak man kani? Wamed maorome. Manorome. Aole teko sa matin. Aya. Anywaso. En duelo. Nyathi no koro ne watoto ni ochamo kuon. Koro nyathi ok nyal chamo kuon pile. Ing'e ni nyithindo matindo chakruok higni
higa achiel kadhi mbele yiero chiemo sana kabisa. Koro kimiye kuon sani chak imiye kuon kendo kiny asibo chako wacho ni nyathina ni ok ohero kuon en mano dwaro nomiye chiemo at least obe ochame variety nyanya ineno pogruok mama moolo chak mama pokol kora chak amed ne chak chak imed wengine no kiseolo chak koro bedo mayot nywaso variety no ntere jonyuol moko mabowacho ni ngini thothne kata sami nyiso ji ni chamu balance diet to ngato neno ni ban gi pesa mar balance diet ni koro adhi time nade ne jonyuol maparo ni miyo nyathi balance diet en gimoro ma dhi kawo pesa mang'eny nyalo sigano chiemo kaka mae ma ok en chiemo man ikawo pesa mang'eny inya kawo kata inya nyiewo rabuon mar siling 50 to dongi ichwake mana gi gine ichwake mana gi chumbi kisechwake kata kionge pesa ma inyiewo go chumbi inyalo lose gi gimoro nono nitie jok maloso kamae tikawo kitungu ichielo astiriwogo chal ka gima koro idwa loso mokimo cha timiyo nyathi to chamo sani wacho mokimo ebendo ber gi nyithindo mak mana ni koro nikech iketo joka boketo ne oduma nya yudo ni pod teke dho nyathi lakini koro oduma mitiyogo en mayom magolo chak cha mitiyo godo asti chwake maber monde kidwa ni nyathi ochame koro rabuon achiel ni kaka wuon inywasa kama chieng machielo ilose ma koro en mokimo no mano iriwo oduma gi susa pok susa to spinach gi kitungu koro itieke gi kitungu mosechiel iole wadhi maber koro achiegni keto margarine alafu koro watieko kanyo kani sawa ka koro inya keto margarine matin kama mano rome koro mano samo watieko kwa kisedwale twadwa kete gine kacha bakul kacha en koro seikore to ka ng'ato onge margarine inya kata tiyo gi mo motedo mo salad inya tiyo go to be inya we kamano be margarine tiyo godo nikech ndadhu momedo no asto obedo mayot mar digestion koro ineno kitiyo tich maler ga koro waloke ubire bakul ka ubire bakul ka mama tino odite dong wakete aketa ote niwach chiemo makata joma dongo nya chamo koro ma kata kitedo kata kitedo ne nyathi titedo kata ne family be ing'e ni waru ber niwach obete ich omako ich koro waru gi kuon be koro dwa chala adwa wacho ni ng'eni nyathi ohero gima mama chamo kata gima ng'ama duong' chamo moneno ga ni mane mamit oyendo ni sandi mamit sandi no mamit koro bende nitie kaka kitugo kode imbi toko gimo chamo no mondo ne ni kare mara ni ok en gima lich ahinya ok en mar nyithindo kende okopoga mi nyathi sama tin nitie sama odwaro gi mare ma special onge kata dogo lokore nyathi kichiemo go koro akaber koro mano watieko koro wadadok e chuny kae ma wabudo ka mano wabudo ni ema koro wadwa loso koro wadwa tedo chuny koro oseikore oseikore iwacho ni chagni okwapuke kendo en kuro bire sufuria kore obire sufuria iketo ne gimo koso
wakete aketa mondi asto chagni dhi duono. Koro wamok asto waketo mae chagni dhi duono. Kose duono to koro wachako gi kitungu kapok waketo mo. Kitungu ing'eni nigi tiega aruf moro maber. Koro kikete kapok iketo mo to aruf no donga e chiemo. Mano wan gi kitungu ang'ena ema watiyo godo. Koro mo dhi weya kamindi nyaka oduon. Kose duono koka koro kitungu bire. Koro se duono waketo kitungu. Koro inyaloke kapok waketo mo. Iwacho ni kitungu iketo ne kama mondo omiye ndhadhu. Test ma kitungu no emedwa no odonje iye. Odiwinjo kata aruf mogolo no. Koro waketo mo. Idwa ni mondo aruf no donje, ok ni olokre. Koro sami winje, koro ing'eyo ni oneno kitungu bosechako lokre matin. Koro waketo mo matin. Ywak ikwili machiem nyithindo. Koro wamedo chiele. Wamedo chiele kapok waketo kitungu saumu. Kitungu saumu ber gi chiemo newach en antibacteria be. Emba neno ka jomoko samo chwake cha, to chwake gi saumu mondo odonje. Koro kata kitungu saumu ni ber kata kikawe mimuonye. Kopo ni ndo ng'ato tin gi infections kimuonyo to igolo agola pote odong kama. Koro imuonye kaka tablet. Ober. Niki moro ni nyiso ga chon to nyithindo. Niki muonyo oganda to oganda chako ti. Mana ka ito oganda wuok e iti. Ma koro ok ti. Maber. Koro infection mora kata changi matin inyamuonyo. Iwinjo kingi tonsils inyamuonyo. Infection mora. Ober ndi. Gima koro tabu moro ma koro kelo en nitiere test moro mowedho. Koro iwuoyo gi ng'ato gote dewe. Nitie jatho moro nowero. Ni ng'ano dugna mana kitungu. Koro emomiyo ikimuonye kikidhi rade. Muonya. Owinjore. Ng'ato be nosenyisa siri ne moro ni mane wadate ma ng'eni kogno gibe samoro gin week. Koro ken week kamano tikaw to ibide ba. Mano koro imipuonja. Koro sani mana ng'eyo. Koro ana gi temo mar muonyo no. Ibo ng'isa. Kata kihinyri nga dhola. King'ade asiwire. Kata yamo. Otiwire. Gima rach kokuodi. Tiwire. Koro kumwachopo no. To wadwa keto kitungu saumu. An koro anarego. Kiko bed moro ni koro ng'ato rade chiemo. Iromo kode. Nyithindo kohero gik ma giromo go e chiemo go. Aruf ben go maber. Mana kochiek. Omedo ne. Koro wameda chiele mos. Omed chiele. Koro wanya duoko mach piny matin. Mondo kik owang'. Ka duoko ne waume koso.
Wawe pod. Koro waloke mondo wagini twaloke mondo lokre ma brown matin. Okay, to be kikumo. No much no irwase duoko ne koro. Kumwachopo no waketo cubes. Cubes ni ahero ka asonye kamano. Gima konye gini te koka neno chumbi kodonje. Koro ineno cubes maketo no en ga gi chumbi. Koro chumbi adhi keto kaseketo nyanya. Bang' mano waket nyanya. Nyanya warego niwach nyithindo kohero kaka nyanya chalo ga igine pote ok gihero. Koro waketo mwarego ni. Bang' nyanya kanyo waketo chumbi matin. Kubedo murore. Asto waweyo otwak matin. Asto wadhi medo sauce ma wan go kachacha. Koloso ne rangi majaber. Koro sauce cha dhi mede rangi no to dhi mede ndhandhu be. Nyathi koneno to omorgo. Ing'e ni ndalo mang'eny mama neno ga mana ni nyathi chamo gimoro amora. Lakini nyathi be chala ng'ama duong'. Ochamo gima wang'e be ohero. Koro wawe otwak matin. Matin to. Keto iwacho ni wamedo ne paste. Wamedo ne paste. Ma tomato paste. Ma tomato paste. Iketo ni tomato mana mar bedo ne rangi. Mitne no be. Mitne be. Arude matin. Ariwe gi pi. Iriwe gi pi. Koro mano olo. Omedo bedo mopoto. Obedo mopoto. Koro wanya ole pi matin. Ochaki medo ne pi? Ng'ati ni nyalo penjo. Ang'o miyo ibude gi chak? Ang'o miyo ok nya ol ne chak maloso ne soup? Nyithindo te ok ohero chak. Emomiyo wawe chak cha duono. Machano duone makoro kata tikne kata taste no kibi winjo. Koro kapok waketo pi, waketo yiende mag dania gi. Newach magi tek ga chiek. Koro ma waketo mondo obed ga ruf maber be. Ire maneno kitiyo gi yiend dania. En ga ni ng'ade gi dania kucho kata jomoko koro ok ti kodgi kabisa. Koro waketo mano to ochwakre go mondi. Akika? Ikike. Koro waketo soup matin. Dania koro wadhi keto bang'e sama wagol sama oseikore cha. Koro newach en nyithindo wamedo ne matin mondo gibed gi gima ginya chamo go waruno. Rangi ne ber. Neno maber kabisa. Koro kendo wawe matin. Keto
Tracy koro ikore. Koro ikore. Koro anyalo keto dania gi hoho. Koro rudi matin. Oho, in hoho ni okichiele. Iwacho ni kichiele to nutrients ge Dilal. Asto koro aketo dania. Mbaki koko saumu. Ai kiko. Koro mano seikore. Koro wadwa loso cabbage. Mondo nyathi kik cham chiemo maonge alot. Koro ba aketa kando. Mano anya keto kando. Koro chiel cabbage. Kata nyathi nyakubed balanced diet. Nyakubed balanced diet. Wantiere gi chuny okelo iron tiere kato en protein bende. Vitamin A be. Vitamin A. Eto en ndadho kien. En omakore. Gik mang'eny. Kato wantiere gi rabuon. Mano carbohydrates miye teko. Kod alot. Koro kitunguni kawa chiele, olokre aloka ma okolokre ma brown, obedo translucent. Okwawe ni koro olokre ni koro obedo ma brown cha. Mondo omi cabbage wani kala maber. Obedo gi rangi maber. Omeno ok no budho. Ok obudhe. Koro next time kiduogo tibiro chiemo e otenda. An gotel Ondiek Highway. Iluongo ni Yam Yam Yard. To ni Yam Yam. Chiemo Yam Yam kanyo malich. Chiemo Yam Yam. Asto chiembwa be waelewa ni economy rach. Koro chiembwa ode ofuko kabisa. Toko bode ofuko de uchumi. Ode finance bill 2024. One sawa. Wajali maslahi marji. Ok ni wadwa losa pesa. Koro kumochopo no. Koro waketa alod wani. Koro mano waloko mana matin. Ok ochiega ahinya. Mabe mana mar nyithindo. To ma koro ng'ama pidho nyathi. Mar nyathi gi ng'ama pidhe. Lakini akora nitie wa bende ibo mana enjoy. Koro chumbi be waketo matin. Mano rome. Ahero kaka ogolo rangi ariyo mopogore gi mar kitungu. Emomiyo koro watiyo gi kitungu kwang'. Nitie jok makatedo to nyaka kitungu wang'. Koro kaka entiere ni. Mano rome. Mano seikore. Kaso te gimoro ni samiloso alot iloso mogik. Itieke ga kitoke. Ok ni koka idogi ume wangi ikete mesa bang'e. Ma gima abenda nyisoga ji. Ted kuone, ted ringo, itieko ga alot. Alot itieko kiketo ga e san mondo iyude ka pod en fresh. Ko kiume mang'eny be o lose itie kaka alot onego bed maber e wang'. Kaka ni cabbage ni kaka walose ni, odoro ni oyom to koyom ahinya. Oradore matin. Kidogi ume to medo tedore. Koro chako biro bedo ma soft kabisa. Momiyo koro kwa ume. Donka to koro watieko gimoro amora. Kanyo watieko koro wadwa toko.
ibile chiemo ni. Correct. Nyisa ni chiembwa ni bochalo nade. Boromo. Koro wachako gi ma. Ineno koro kotwa ahinya ma nyathi nya chame achama. Kikwade nyathi. Maneno mamit. Koro adwa ni bile nyisa ka bende omit kako chalo. To mari wachiem kanyakla, wabile kanyakla. Wadwa bile kanyakla. Mabe kopogore gi mana nyithindo kende kata joma dongo be chame achama. Joma dongo chame. En chiemo ma familia duto te nya chame. Sawa. Koro wawinjane mane maini marabuon monywas, ngwacho monywas to gi cabbage. Miwinje nango. Abe, kok ingine kati toko na mana gima hero. Kitungu gi anya chama te kenda. Koro chamgi. Gin magi. Tomato ber. Ingeni cabbage kitede ahinya to jogo ji. Mai mitne. Mane mitne. Kakoradore ne. Kakoradore no mitne. Ober, erokamano ahinya. Erokamano inbe. Ahero nikech okelo ndadhu mopogore. Mano kaka iwacho ni nyathi onegi wange, omore gi wange, omore e dhoge. Ko beda nyathi chiema. Nikoro chiemo ntiere mesa. Koro jonyuol bo nego ng'imano. Chiemo mitoko ne nyathi e san onego bedni kaka more no gi wange. Onego more be dende. More dhoge, more dende. Erokamano ahinya Tracy. Erokamano. Mana wachni mogik ka watieko show kawuono. Inyanyiso joneno wach mane. Nyaka ing'iye kamera ni. An ago erokamano kuom Ramogi TV. Asto adwa nyisogi ni an gi biashara e Kisumu ka. Ondiek Highway iluongo ni The Yam Yam Yard. Wan e Facebook kaka The Yam Yam Yard, Instagram The Yam Yam Yard, TikTok be The Yam Yam Yard. Gichopi gichiem. Gichopi gichiem. Inya order online. Inya order kata gi sim e namba mar 0719 424 434. Erokamano ahinya mar rwako e jikondi kawuono. Erokamano. Mar miyo wabile gima yam yam losoga. Erokamano modu. Dog yam yam koro yam yam. Yam. Yamo kabisa dog. Erokamano ahinya mar rwakowa. Erokamano mar puonjowa ka bende donge koro wadhi wabed ne piny maber. Wachame maber. Dongi toko janeno mondo wawegi kanyo. Ibe warwaki mondo idonje mondo wa bil chimbwani, wated chimbwani, ibende idhi losi gi udi mana kaka wachoga pile ka pile. Gigi kika wasetede kama ibende idhi temo lose e jikondi. Kaito wachiemo kanyakla. Nyako odiechieng' machielo e chenro ni matedo gi chiemo nyinga Jaelieta wicho kwil mar goyo erokamano ne jogo duto mabendo konyo chenro ni bedo makare. Wantiere koda jogo picha magwa mano Kanyero Ankule kanyakla kod Basil. Wantiere gi producer Mara Sharon wich okwil kod jalo mabendo miyo wachopo ka mano derepwa Ken. Nyako odiechieng' machielo oriti.